Kapod wantiere weche mag somo ni jatend piny William Ruto nyiso jokanye sekta mar choko omenda mag jo thumbe ma en wach mopogore kod jogo matimo tuke mopogore mag moro oganda mondo ne ni 80% mar omenda michoko odhi ne weg thumbe kod tukego. Ruto mane loso e piem mag skunde sekondar e thumbe kod tuke manobagi kawuono e kaunti ma Uasin Gishu olero ni chenro ma kamago ok mor oganda kende to nyayo talanta kendo jiwo chumi ma pacho ka. Ruto jiwo rowere mondo ti matek kod thuolo ma gin godo e nyayo talanta maggi kendo keto piny Kenya e ong'ala manyime chenro mag tuke. Ruto medo ni sirkal mar Kenya Kwanza biro dhi nyime kod medo omenda mar keto dongruok e sekta mar talanta mondo med chiwo yuto ne rowere. This festival's impact on the creative economy can neither be gainsaid nor overstated. It fosters local talent, promotes economic growth, preserves our cultural heritage, and builds a sustainable creative system. Ladies and gentlemen, the creative arts, music, dance, and elocution are not only sources of immense national pride, but also of gainful employment. It is my position and direction that 80% of those resources should go to the artists. At the moment, as less as 20% get to the artists.